Lokruok otimne komiti matayo chenro mag od bura ma kaunti ma Homa Bay katiluongo ni House Business Committee, kendo moko kuom MCAs ogwe oko kama moko bende oyudo thuolo e lemogo. MCA mar Ujo Tony Otheo, mano ma West Kasipul, Vikings Odo kod Pauline Oyo ma Ogwel duto nokir oko ka thuolo magi nomi MCAs mamoko. Kaka George Batilero Vikings Bondo nyocha oyangi kaka jal mageto kom mar Kasipul gi otiko mar UDA. Kaunti ma Homa Bay mena achiel kuom ute bura masani wang' dhi bedo karango matut ahinya to kaluwore kod futo mar yamb siasa e kaunti no. Ahinya bang' kanyocha jalup gavana Oyugi Magwanga wuok apiaya mar dhi laro kom mar gavana yiero ma 2027. E odiechieng' mar yawo ayanga chenro mag od bura bang' yweyo malach ma dho ngere dendo ni recess. Lokruok mokwongo bedo e komiti maduong' matayo chenro mag od bura mong'ere kaka House Business Committee. Jokanyo mag komiti no maraba mar lokruok orucho nying-gi oko gin kaka MCA ma Ujo Ward Tony Otheo, MCA ma West Kasipul Vikings Bondo kaachiel kod Pauline Oyo ma en MCA Mogwel. Kata obiro ni tendo od bura mar kaunti ma Homa Bay pok owuok apiaya mar chiwo ler e wi okang' mar golo MCAs go e komiti no. Maling'ling lieko ni mano en achiel kuom lokruoge mabuora madhi timore koda ka e komiti mamoko mag od bura no, ka kweth mathoth geto rieyo yore mag telo kod siasa masani osechako kikore motelo ne yiero maduong' mabiro. E mano manenore kaka gima dimi thiche oko e kom, MCA ma West Kasipul nyocha ne oriedi e kind jogo ma ochwalo kwayo margi mar dhi laro kom mar kar chung' od bura ma Kasipul gotiko mar duond bura mar UDA. Jogo ma okawo thuolo adekgo sani koro gin MCA ma East Kamagak Oyugi Dorin, mano ma Ogwel Margaret Owenje to kod MCA ma Kochia Ojala Nyangi. Komiti no en mar jokanyo 13 e od bura. George Bati, Ramogi TV.